Amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo e studio aboka uthuolo ni mondo mi arwake onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olony e weche mage mag thieth gi kata donje to kwa achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Daktari machiegni penj laktar odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Nyinga Ambrose Nyangao an jagem yala kamon maliera. Kamano alonye an athietho gimiluongo ni general medicine kata family medicine. Athietho Nairobi ka. Kamano. Nairobi gi kar kanye? Kamiluongo ni Luton Hospital Ngong Road, building ma iluongo ni China Center. Kamano. Daktari kawuono in madwani mondo mi yiera twak kata topic midwani wawuoye kendo adwani mondo mi wayiere ayida kama wantiere ni chunyi gombo ni mondo mwagomba mbaka e weche magi kawuono. Topics ng'eny to lakini kawuono wane kwanyalo wuoyo e boche manie remo, boche mar del manie remo. Kamano. Boche mang'eny manie remo. Gi kisungu waluonge ni cholesterol. Koro cholesterol kata boche gi nitie mabeyo gi maricho. Mane kaka inyalo keto gi broadly. Mabeyo ng'eny gi iluongo ni high density lipoproteins. Gin gi konyo wach mano bang'e. To moko iluongo ni low density kata very low density. Gin gi ring'o remo to gidhi kelo weche mamoko mang'nwa wach kawuono. Kamano. Makauno ang'eyo cholesterol kata boche kata mo mantiere e remo mantiere e denda dhano. Iwacho kacha mantiere kod boche mabeyo kod boche maricho. Koro adwani mondo mi wang'e ane cholesterol seche minyalo wach ni ong'eny kata bor ni seche miwacho ni ong'eny ma ok onego bed ni ochopo kanyo. Thothne upimo bor nang'o e del? Nitie kaka ipimo ahinya ipimo cholesterol ni ipime kaka gi ratil ipime nitie marom nade volume marom nade. Koro nitie kama inyalo wach nen piny nikech boche gi beno chwe ni mondo giti tichgi. Tich maduong' ahinya mar boche en gi konyo del cells gine cells make del nyinyo mag del mondo ti maber. Kata nitie moko kaka gimwaluongo no hormones ma giloso gi bana gi boche go. Kata pien del ka boche ne onge koro pien tar mok tuo marach. Koro nitie kaka boche konyo. To kochopo kamoro to koro chako kelo chandruok meke mamoko kong'eny ahinya. Apani nitie gimoro miwacho ga ni gi kisungu wacho no too much of anything is dangerous. To ma kata cholesterol kata boche gi bende ka ng'eny ahinya to bo hinyi. Nikech ochalo dholuo mapani ne chiegni kode en ochalo duolo. Remo gine kata ka kichwako matumbo matumbo no koro duolo no ka ng'eny ahinya to koro chalo kamano. Ma wanyalo kete ni duol mang'eny e del, duol mang'eny e del. Mano krach nikech bor kwa ng'iyo bor kod duolo ng'eni dhi to moko e hotogoro mag remo wayude. Duolo. Aneno kikelo na Willy yudo kikelo na telo ka low normal high. Seche ma ong'eny iwacho ni onyalo kelo chandruok mang'eny ma okalo ma bende wadwa wuoye. Seche ma en normal, seche ma en low. Mulna tielo miketo na. Koro ken low ka. To nitie weche mang'eny mok nya timre dendi maber. Hormones ni ok nya gerre maber. Rageng' mar dendi roteke mek del ok nya tiyo maber. Nitie kata machiemo moko makichamo to ok nyal bedo absorbed e del maber. Vitamins moko nitie vitamins moko miluongo ni adek A, D, E gi K. Adek yot ahinya mondo ng'ato par kamano. Vitamin A, D, E, K. Gin gidwaro boche mondo gitigo. Koro gidwaro ni mondo duolo go bedie e kiasi marom kama magine kanyo. Values gitoka dwa wacho gi vary. Nitie kuno moko yudo ka ondike ni 129 lakini value makaeri tinyalo about 200 to 39 kanyo kama gikoni nitie lure kama intie. To kokalo kanyo to koro ng'eny nikech gimoro amora ka ng'eny to the excess ema koro dhi chako ketho del kamano. Seche ma iwacho ni ong'eny ema ang'o kel chandruoge e del ka kanye makora dwani mondo wadonje achiel kachiel. Seche ma mo ng'eny e del, bor ng'eny e del, duolo pongo del, chandruoge mage monyalo kelo. Mokwongo ni onyalo dino gik moko, onyalo dino kuonde moko. Kose dino to nitie kaka samo donje e del makoro donje ng'inyo mar del kodino kuonde moko
kaka jomoko nigi diabetes type 2 nitie moko kuomgi ok gite moko kuomgi ema nikech boche ng'eny modhi odino kama sukari onego bed ni rome gi receptors ne gi insulin no kama insulin onego bed ni miye sukari thuolo donje i del boche odhi odino kanyo koro mano e rach ng'eny. Mar ariyo ma ahinya momiyo koro gini bedo ing'eye ahinya apart from mar diabetes no eni odhi to moko e kor hotogoro mar remo to komoke kor hotogoro mar remo kaka ma wacho apani kendo picha ni ogole maber kabisa ma koro eno hotogoro mar remo wang'ade mondo mi wang'i ka gimo ng'iyo iye kaka chal koro opoge ariyo kaluwore gi ka ma hotogoro mane biro kaka en pipe no te to kochopo ka to koro ng'ade to kichopo ka tineno ka magi boche te iluongo na atherosclerosis kikwa wach kisungu mang'eny ahinya kae gi dholuo onge go koro nyiso ni remo kochopo ka to koro girire gite gidwa kalo ka to boche borni okniyo gine ka en oko mar gine ka ok yot ahinya mondo wuok ka odhi to donjo ei hotogoro ni ma ok pien hotogoro kaka ka e koro en e kinde ka matiende ni kae ni bera ten odhi omoko kae koro kuot mokuot ni ema miyo omekairi bedo very narrow koro kaka mfano man kane iyudo ka achiel kende manyakalo at a time matiende ni ji bo gudre kate kiseneno kuonde moko kaka samoro ka ji odhi e stadium to president biro to wacho ni koro yawon gi uru gate gite nyaka jomoko chulo to ji dwa nodonj dichiel koro yudo ka koro be donjo koro ji donjo achiel molo kaka nonego bed ni gidonjo gideko donjo moloyo thothne ji odino yo koro remo dhano ok nyal kalo maber to koro kaka ma ka remo gi ok nyal kalo maber to remo go kudre kanyo to nitie kaka koni ok yud remo moromo to kato gi kudre to remo kite ka koringo no emomiyo be okopot mayot kokudre mang'eny kama to yot ahinya mondo poti koro akiana dhi deep ahinya lakini complications moko bo biro man nikech gini odino moni odhi obedo mang'eny odino yoga modino nyaka yor remo koro kocha ok yud remo moromo be ok oyude sama wang'e to koni bende onge kaka gikano kamano ok ni dhi mabor ahinya daktari kanye madwa ni mondo mi dhiye kodwa mondo mi oganda wa ong'e kendo wawinj malong'o seche mabor ng'eny dendi seche ma gidhi magidino hotogoro mar remo koro odhi oketo yo mobedo madiny remo ok nyal kalo maber ipimonwa maber ni konchiel remo koro ok dhi kalo thuolo mar poto mar remo ni malo mokalo nikech remo okwamo ok kal kaka nochwe onego bed ni oringo mondo mi to gendo thuolo machielo ni komachielo ok yud remo tiende ni nitiere chandruok kuma remo ok donje maber mulna chandruok mar poto mar remo mana matin nikech mo odhi mudino leche kata hotogoro mar remo seche ma remo poto del ang'o manyalo timore kae to kia kanyo tiduogna koni koma remo ok chope yo makare kamano mokwongo kopoto kapono poto gi ka to kairi din kama to nyiso no bobiro modine chuth koro kose dine chuth to kocha koro ok yud kata matin orumo mar ariyo samoro nyalo poto gi ka morire nikech pressure be nitie morire mokal to kalo kosetimo ang'o osepoto to nikech koma remo dhiye ni e koma bedo matin moloyo kama oaye onyadhi modin gimoro mbele kacha magong wawach bang'e kaka kanyo osedinre koro mago ang'o matimore koro mano e gima duong' ahinya mojatim gani koro kopoto ka koko kalo to dine chuth kapo ni okalo to kale ka en klot oseloso remo mopoto ong'inore tayari koro yot ahinya mondo kochopo kama kendo tin moloyo to chako moko koro mano e gima duong' ahinya maja timre ka hotogoro ni odinre kama kamano kaeto mar ariyo maparo ni wiya dhi wilgo ni hotogoro mar remo gi gin ga elastic seche ma pressure onego bed ni malo to giyawre mondo gigony pressure seche ma pressure onego bed ni piny to gidire matin mondo obed malo matin to kosebedo nen kama koro onge gine onge kako nyalo yawre ok onya yawre
ochalo tile gi tube kaponi ndiga kata gine tile ngeni omoko tegno to tube to yawre kore kudho ga gine e tube cha mondo be ni yawre mayot to fuongre mayot koro ma ka osebedo kama to onge property no koro konyal okoyot mondo gine kamano koni remo no sepoto kocha koro seketho kocha koro koni ok yud remo maber nikech bor mo odino hotogoro mag remo cholesterol dholuo mayot en koni koro chako tho nikech ok oyud chiemo ok oyud oxygen ok oyud remo in other words koro eno chako tho mos nikech ok oyud moromo ichalo ng'ama ok miye chiemo koro gima dong' en mane koro nyaka tho athoya koro symptoms to wabo wacho bang'e lakini kosetho kamano to kamane kanyo nitie ken obo to bogro ok ti ken nyarogno kono ok ti ken obwongo kono mambele kono ok ti ken adundo mane miwinjo gan heart attack ma samoro timre gan heart attack wabo wacho mano mang'eny bang'e koro nani komo onego bed ni remo dhi echan nikech remo ok odhi ni en odhi bayo odhi notero tich moro emotere kanyo koro tijno otame ne ok odhi tiyo iwacho ni ok odhi nodhi bayo otero yamo maler muya maler oxygen otero chiemo madini yani enemo supply del gi gimoro amora madwarore e del to kose supply motiyo komochopo ng'amogi to chako choko chilo modogo remo mosetiyo gine oxygen mosetiyo duogo ka igole kaponi ne gine badili moko mek del mosegre koro kethre owuok go otero ir adundo e chuny otero e chuny kata otero gi e gine nyarogno mondo oklia ogolgi kaka e yor oko matin kod gik makamago kamano ponono ni ng'ato nitiere kod cholesterol mang'eny e dende ma ipimonwa kendo yawnwa iye maler kendo neno maber mokalo ni makoro cholesterol ng'eny e del mewacho nyalo kelo chandruok mang'eny ere kaka ng'ato nyalo winje dendi seche ma nitiere kod cholesterol mang'eny nitiere gimibo winje dendi ranyisi mibro winjo koso ibro neno ratil mar del kosemedore koso mano ken ga ranyisi ratil mar del kosemedore ang'o wach bang'e to cholesterol ka ng'eny e del onge gimiwinjo gima koro ibo winjo en sage mosamo seketho gimoro kisewinjo ketho gimoro kin gi chalo nyithindo ka in ge ot to nyathi odhi olorore kamoro e room moro ti kiwinj gima timore ka giling alinga ti kamano ingeni gimoro kethre kucho mane kaka cholesterol timore en kama chieng' ma kiwinj ni gimoro lwar to ng'e ni koro oseketho tayari maonge kaka inyalo ng'eyo ni cholesterol mari ni malo kata ne en piny inyalo mang'e kaponi pimo kamano aneno kikelo no picha moro ma picha mar adundo gi hotogoro mag remo kamano thuolo ni ber mokalo daktari kendo kama intiere ni adwa ni mondo mikuri wuoth kodwa okang' nikech magi gin hotogoro mag remo maler maonge kod cholesterol machiegni koro adundo ng'at ma chunye ler en kokawo remo to remo ni adundo ka to ogoye te madhi ne del te en ok okawe kuome ka kende kosechopo e gide kone ekokawo meke mobe supply obe oyudo mana kosegoyo ekoduogo ma supply koro mabluni e remo moa oko madonje ya adundo ma onge oxygen mabluni onge owuok kama kodhi e obo to mairi moa e obo duogo kae to kochopo ka to magi remo magolo ma adundo setiyogo giduoko mondo ti koro makwarni enie ma wanene ka mairi en ma onge sida en thuolo onge ma osechako dinre matin ma to dina mang'eny chuth ma to koro ineno ka koro nitie kata clot chako form koro kapo ni ma ne ma supply kamoro ka to kamo supply no ok bi yudo remo maber kae to chako tho kapo gidholuwa kani luwa nang'o buok mar adundo heart attack koro mae heart attack nikech kone chako tho
kendo lit kabisa nikech ochalo gima ng'ato nego cells go gi thuon. Lit kabisa en miluongo ni heart attack. To nyalo ga timore mos ma lit ma tek ahinya ni onge. Koro muscles gin ring'o ma pump go. To mos to kaka gimedo tho teka gibedo weak. Koro nikech kanyo ok gin strong ahinya. Ok giyudo ga gine moromo. Nikech samoro dire matin gichako bedo weak kuonde ma ok giyud remo maber go. Ema kae to kobedo ma nikech en weak, pressure kobire ei adundo ka to medo mana miyo bedo malach. Kae to bang'e ibo yudo ka koro adundo ni oyawre ma koro konya dok oti gi pump ne cha maber. Nikech oyawre ahinya. Nikech kata kane iomo fuani dwa gwe kata mpira iwa tiendi chien ahinya. Inya ywaye makoro kendo mpira ni ok ibi chope kigweyo nikech teko itiyo go te sama iomo fua kaka pump ni bende koro komo mang'eny olach ahinya kama remo madonjo iye kanyo be koro bedo mang'eny ahinya koro tame tiyo kaka onego ti to yudo ka dundo bedo weak mos kamano. En Penj Laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Biwinjo weche ma wawachogi to chopo nade makoro bor kata mo bed mang'eny e hotogoro mar remo wadendo kata ni cholesterol modhi modin kaka waneno picha otang'onwa ni. Ere kaka waketo mo gie dendwa to ere kaka odongore modin mos magikone odin ma wayudo ni remo nyalo poto ma kuonde mamoko ok yud remo madwarore. Kidieny mar ariyo kanye mwadonje, kik dhi mabor kata matin kik isodi. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, one kodi, kiki baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Nyakwara Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, driver dhano kech nego. Alo, bera hinya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godono mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560 USD, Mauritius or Seychelles from $1,000 USD.
South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Amor ni pod intiere kodwa wang'ia ne gigo manyalo miyo wabedo kod chandruok magwa mbaka odiechieng' ma kawuono ni. Kanye mane wantiere daktari, ere kaka waketo cholesterol ni e dendwa? Ere kaka odonjo ma odongre mos ma chop kama koro dhi modino hotogoro mar remo ma wachop kama koro wantiere kod chandruok mane wawacho ka? Maybe achak gi chien matin. Ni cholesterol mwadware dendwa okadundo chuny nyalo loso liver, nyalo loso maber kar moromowa. Ji achiel manyalo bedo ni nyalo dwaro no mondo med gi cholesterol. Gimomiyo duol gi medre dendwa en kit chiemo mwachamo. Kaito nitie ji achiel mabende kodhi. Koro en chiemo michamo to ichamo mokalo kar ma onego tigo, to the excess okoregi kaito giyudo rieko ma gichopo kama ma gisettle to gichako kelo tuoche. Koro kapo ni gine in gi conditions moko kaka samoro hormones moko wuok e dendi mang'eny, kata glands moko kaka thyroid, ovary, mago gik ma samoro cause mondo ibed gi cholesterol mang'eny e dendi. To gima duong' ahinya ni cholesterol ni en gima oringaringa remo kae, to koyudo kama onyalo settle to settle. Tichne to be nitie e ng'inyo mar del kocha, to kapo ni itiyo mang'eny to nyaka oyud kama modhi obede, to emomiyo ketho gik moko. Koro kuonde moko kaka jomoko kaka joma pek man gi ich nyalo bedo gi cholesterol mamalo. Nitie joma nigi tuoche moko kaka diabetes. Tuo sukari. Diabetes ni tuo ma kigo mbaka penj laktar kata chiegni ni tuoche te ang' niyud ka nyinge owuok kamoro. Koro diabetes ni be miyo nikech ibedo gi sukari mang'eny e dendi samoro, to miyo sukari ma in gogo moko iloko bedo cholesterol to dhi to block kamoro. Kata samoro del miyo boche monego bed ni oling kamoro gibedo mobilized to giduogo giringo e remo, kaito miyo ibedo gi tuoche malure gi cholesterol mamalo. Gimoro nitie kani nyarogno ma tichne duong' ahinya. Kapo ni ok oti maber to cholesterol mari nyalo bedo malo, nikech en monego bed ni clear ga gik ma samoro ma excess mokalo. Kaito nitie gimomo wang'iyo go ka tinde ma ni mar komo nyuol. Apani mane nyinge maber. Komo nyuol. Nitie kaka komo nyuol e yore mang'eny. To ariyo kuomgi ma imuonyo magamuonya kod michuo sandan kata miketo implant ka. Gitiyo gi miluongo no hormone. Hormones geko miyo samoro cholesterol bedo mang'eny e del. To kapo ni dendi ng'eny, akianda luong ni obesity, joma dendgi ng'eny, nitie jomoko manonyuol kadongo. Ratil mare ng'eny malo, ng'ama duong', ng'ama dende ng'eny. Samoro ok ochwe, en dende ng'eny. To koro jok mwawacho gi gin joma chwe. Kik wa confuse ng'ama dende ng'eny gi ng'ama chwe. Yot ahinya mondo confuse ng'ato ni ng'ato dende ng'eny kose ng'ato chwe. Lakini ng'ama chwe en ng'ama nigi boche mang'eny e dele mokalo kar monego tigo. To medo gigi ahinya to en ngima moro mar ngima moledhi. Akian mano dhuluo maber. Ibisiki beda, okitim exercise, tichiemo. Snacks moko matindo. Isedhugi sik rada gik moko. Siko njako gimoro. Mago gik mamiyo ng'ato, ikech ichamo excess, del nyaka yud kama odhi kano gie. One of the ways modhi kano gie en through cholesterol, kaito odhi deposit gi kamoro. Mage gik ma jakelwa chandruok ahinya kodoko ka cholesterol ka. Erokamano ahinya. Winjo kimulonwa kata weche mag komo nyuol, yedhe mag komo nyuol. Ting'eni ka thothne joma mine
tiyo kod gik mopogore opogore mag komo nyuol. Kachi wacho no kacha ntiere moko mabende ringa remo ma ng'ato no beda kod bor mang'eny kata mo mang'eny e dende. Tiwacho no kamoro ka bende daktari ntiere pogruok e kind ng'at ma dende dongo kod ng'at ma chwe. Ma bende ng'ato nyalo ng'iya gi wang'e kama to wacho ni ng'ane to chwe to ng'ane to dende dongo nikech thothne gidhi gi ratil gi duto te. Ratil to nyalo bedo malo ti ng'ama bor. Samoro ng'ama choke ne dongo. Koro ratil no malo to gima yot dendi to bera. Gima yot pimo ga ahinya ni kineno ng'ato ka yot mondo otim gimodwa timo. Ok owinj pek moro amora. Otimo exercise maber kata kodwa lokore kane wuotho kodhi koni olokre mayot. Kata kodwa gamo gimoro tineno ko game mayot. Ka ng'at man gi tabu ma kata malung kulre mondo twe kata wuoche mano ng'ama nyalo bedo ni chwe. Tie joma bende gi dongo ji ok rom te. Joma nyodune ng'eny gi jobed joma dendgi tindo. Joma roboche ng'eny gi samoro dendgi bet dongo. Nene gatie jathum moro mane jamiel ahinya miel malich to dende to dongo mineno ka yien kama. To kineno ka komiel tineno to samoro en ng'ama. Do beda lus babeni koso en. Aki ok anya paro nyinge maber. Koro en ranyisi mar jok moko ma dendgi ng'eny to ok gichwe. Kamano. To nitie jodune moko miluongo no thuogo. Dende ng'eny to nyadundo. Mane kama sida bedo ga ahinya. Awacho nying jangolo ma producer na ogolak matek mokalo kata kamano ok ang'eyo kapo nono ng'e gimoro kotere kod del madongo kod bedo machwe kata bedo kod bor. Daktari seche ma samoro ng'ato dende dongo to onge kod mo mang'eny e dende ma wawacho ni mo maricho gi. Samoro bende ng'ato kong'e maber ni samoro denda dongo taonge kodgi kata ntiere kodgi. Ere kaka ng'ato bong'eyo ni mo ng'eny e denda ka mokalo kiewo. Nikech ni wacho ni sete kata nosebedo mang'eny nyaka ang' many thothne kumikane. Kamano. Onge kaka inyalo ng'eyo kok idhi e laboratory mapim. Onge kaka inyalo ng'eyo king'ado rembi kama tibo neno kochwer. Kiwinjo ka pod yweyo ngima kamae to kionge giminya winjo. Gimo ma ng'eyo ka oseketho gimoro kata kapo ni pimo king'eyo. Mana kaka wacho ni nyathi ma tugo rumo linga thi. Kok idhi go e wang'i kama mineno ni mae gimo ketho. Dang ni ng'ima na kosekethe. Erokamano thothne pime nang'o? Ipime idhi kawo remo tipime tere lab ting'iyo nitie kaka laboratory tineni kaka pimo maber kamano. Ng'eny ma jopime gin jok ma nigi tuo sukari, joma nigi tuo pressure, joma winjo kata wich bar moro ok nya pimo to akure, joma nigi shida kaka mek nyuol samoro hormones moko ng'ato dwa ng'iyo to hormones gi nade, cholesterol gi bende nyaka pim kanyo. Koro ng'eny ji ifwenye nikech gibiro complain moro to kaponi jomoko nigi habit moro maber kaka jomoko ng'e ni higa ka higa gitero jok mosechopo higni moko mondo dhi otim nigi check up. Wellness. Insurances moko be nitie ma kidwa kawo policy to nyaka dhi pim ni wellness. Mano e seche ma ji yudego. Lakini apani kane ber to wabede gi kodhi moro ni wadwa ng'e kaka wachal. Mondo wapime pimo wang'e kama entie. Kamano. Kik ilor dhi siptal. Dhi siptal. Pim sukari, pim pressure, pim gik moko kaka cholesterol mane wacho gi pim kaka dundo ni gwecho kod gik ma kamago. Awinjo kimulo chandruogni kod tuo mar diabetes daktari. Thothne gitudore ga nikech ang'o mang'eny. Kinyalo mana paronwa kanyo matin. Nitie kaka jolony moko wacho nitie kodhi moro ma ng'ato nigo e dende. Kothi ma mi chandruok mar bedo gi diabetes, bedo gi blood pressure, bedo gi cholesterol. Gik moko adek go ringo kamoro achiel. Mar ariyo, ka in gi diabetes to samoro ok itig sukachi maber, koro chuno ni nyaka itig bocheni. To kitiyo gi bocheni ti release moko, so gi bedo ni koro ginyalo kelo cholesterol mamalo e del. To ka gisebedo cholesterol mamalo e remo, to ginyalo bedo deposited kamoro amora. Mano e tudruok maduong' ahinya nikech tuo mar diabetes kata wang'iyo neno tuo mar sukari kamano. En tuo ma iye ng'eny, iye ogajre. Ma gik moko kaka boche ni kanyo, gik moko kaka sukari nitie kanyo, gik moko kaka hormones moko nitie kanyo. En nyaka gi kaka del, rateke mek del bedo. Koro tuo mar sukari
oting'o nyaka cholesterol otut malo kaka sukari obedo. Pichani daktari midwa ni mondo mi wapuonjre ang'o kod pichani nikech aneno ka pod wantiere kod cholesterol ma bende odino hotogoro mar remo thoth ne nidwa ni mondo mi wapuonjre godo ang'o. Wachak gi koni. Inyalo tuma en ranyisi mar kaka kaponi boche ng'eny ahinya to maeri mabluni en insulin. To koro insulin ok nyal chopo e tiende kama onego bed onyalo save maber. Nikech odinne boche odinne koro ok onyal tiyo maber. Koro mae gima ema ber pimo nikech gima to chikne ahinya. Nikech ineno kama be mablugo nitie ratio ne tin. To ka iri koro kama ochope ni to koro nyalo chopo kama blue ni nyalo chope kama onego chopi. Koro king'ama boche ne ng'eny ahinya to nitie gik moko mok chop kama onego gichopi nikech boche dhi dino nigi kuonde monego gilu kanyo. Kamano. Moro ni to ena kaka na wapimo mokwongo cha. Boro dhi modino chuth. Koro koma mbele koni ni en ok oyud chiemo, ok oyud remo maber, to koma chien kocha endo koro odhigre kanyo mochako klot. Eneno ka koro onyalo olokre kata rateng'. To koni to mokalo to achiel ma ok konya ahinya. Koro kwa dhi mbele to wabo yudo kaka kidino hotogoro mar remo tang'o matimre gi mbele kono. Kamano. Yiena mondo mi wamake amaka gi kanyo kwa duoge kidieny mar adek odhi bedo kidieny ni teni ni dhido thuolo mar penjo laktar penjo duto te manyalo bedo godo kotenre kod mo mang'eny e del mabende wago mbaka ne odiechieng' ma kawuono. Nitiere ng'at ma dende dongo kod ng'at ma chwe mantiere kod bor mang'eny e dendi. Pogruok daktari osepimonwa. Wakaw yweyo to kik isudi waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Adwana kwai ni ajoera mar wuora imondi ket wenda mar Nyasaye ma janyalo nitie. Kidio star 860 star 416 ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial star 487 star 3 hash. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo, kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj, kata lero maling'ling kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo star 832 hash kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. En adiera makende ni jorit na mag polis
ne jogi ogolo kendo jood bura mathoth bende ma Azimio ose wachona ni joritgi osegol. Josiasa makweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oyango ni apisa mag obila maritogi koro omagi. Jodito mag obila ma pacho kawacho ni gin kod nok mar gigrakruok kod joma ng'anyo e bura mane gibedo gode kar tiego obila mag Kanga ma Embakasi. In reference to the offense of child stealing. Of course, in some quarters, they've called it child trafficking, they've called it whatever, but today the court has cleared him of all the count. Jadolo manitudo kod kuo mar nyithindo kata miracle babies Gilbert Dea koro wethuolo kado wacho ni onge neno maoro miburano. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kaka ne wasewinjore ni thuolo ni en mari penjo duto te ma inyalo bedo godo inyalo ywa tol kokalo lainde wa minene TV mari mondo mi penj laktar to kopogore gi mane inyalo yudwa kokalo Facebook page wa en penj laktar and bende inyalo yudwa kokalo Facebook page na en Nyar Joseph mondo mi penj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo odiechieng' makawuono. Daktari kane pok wakawo yueyo nitiere kuma ne wantiere mane ipimonwa tudruok mantiere kinda high blood pressure, mantiere kod cholesterol, kachiel kod diabetes. En ga wach mane? Matuoche yadegi gimakorega makaka anyalo wacho ni ng'eny gi en kodhi. Mar ariyo en kit ngimawa. Lifestyle kaka chiemo, kaka timo exercise, kaka nindo, kaka dak, kit ngimawa nyalo kelo gi kanyakla lakini maduong' kanya en kodhi. Kaeto mar adek en samoro kit thieth mwatiyogo kapo ni thiedhre moto immobilize cholesterol, samoro okiti gi yath maber, samoro yedhe moko bende miyo pressure biro malo to diabetes biro malo kamano. Were, hello penj laktar? Laktar. Okao. Penjo go adwa pito kata penjo wacho kaka boche bedo mang'eny e to rieko manyalo gole ge del kapo nudwa dhi tende itimo nang'o. Kapo kodwoko mano to adwa medo koni Ruth jathum te niluongo ni Pepe Kale. Erokamana ahinya were. Erokamana ahinya daktari. Openjo kacha ni aero cholesterol osebedo mang'eny e del, boro osebedo mang'eny. To waneno chandruoge ma onyalo kelo ma wayudo kacha ni chilo nyalo moke del nikech odhi ketho nyaka anyarogno, wayudo kacha ni del nyalo chako tho, wayudo kacha en chandruok, en complications ma gichaka gi obwongo ka ridore nyaka piny. Openjo ni ere kaka inyalo gole kosedhi mobiwore kaka koro waneno e picha kobiwore kama magi mokwongo nitie yedhe monego ichiw ma miyo kik omed timore ma konyi mondo kik omed timore nikech en gima timore mos higni mang'eny ma ok otimore dichiel ok en bor moro modhi otimore dichiel. Mar ariyo lure kama nitie ken kaka for example adundo to nitie kaka ibiro tisoyo seng'enge moro en gima madwa chalo seng'enge moro kaiti yawe te yare kama ken be an gi picha moro dwa ng'wanyisu bang'e yare kama tigolo gi gima tin tie kaka igolo gi kaiti kato chuma moro gine seng'enge moro mamiyo remo nyakalo mayot koro ndie kaka to samoro chuno ni dhi migol kata kamoro kama michaki itudi mago highly specialized joma timo microsurgery ma jatim ng'eny mitimo gine gol kama mikaitika to samoro kosekethore kabisa gimo okethono ken adundo to samoro chuno nyaka iwil adundo ken obwongo to chuno nyaka idhi tim surgery e kanyo ken liver en chuny samoro chuno nyaka igol ken kidneys chuno nyaka itim dialysis to kochopo stage moro to chuno nyaka itim transplant. Koro thieth mare ten mondo reduce kik otimore mang'eny kendo to mar ariyo ni kama intie no inyalo tem yawe gi surgery. Iye mondo akawie simb Josinta. Josinta, hello, penj laktar?
Machiegni penj laktar. Apenjo. Dhi nyime. Na timo gi mar chungo ne. To kigare. Koro nyaka ne tuo moro wuok mar goita. Koro en mana timo ne mote ne koso. Goita. Weche mag family planning. Koro wanyalo sebedo sasa hata niko chung mana dhie ni mokelo na shida. Ando lal na Martina, keni winye maber. Daktari kwayo ni mondo minuone penjo ma ipenjo Josinta. Erokamano ahinya, kata kamano ageno ni Philip bro kwa onwago maler nikech owacho ni goita bende nitiere ka weche mag family planning bende nitiere ka debede ni ang'o manotimore ka, kata kamano ageno ni jowa bro kaonwa penjo no kende yo maber. Obodo kapok watieko. Daktari, were ne wacho kacha kaka inyalo thiedhi kata kaka inyalo geng'e. Ni wacho kacha ni nitiere sing'enge ma inyalo soe hotogoro mar remo kaito yawo hotogoro mar remo mondo mi koro remo okal maber. Seche ma oso sing'enge no e hotogoro mar remo ok ni ogol cholesterol, ok ni ogol mocha, to en mana ni yo emotimrok nade emo yawo. Ma wakonyo, ma bende en gima solution ma permanent koso ma to en migaye go agaya. Onya bedo permanent lure kaka nende en kaito kako thiedhe. Onya bedo permanent nikech gima duong' ahinya ne hotogoro mar remo no odong' ni en thuolo. Mane maduong' moloyo. Kaito itiyo gi material mamiyo koro oko chang gi mbala nikech ing'eni chango mar mbala mi opogore gi mar kama gino nitie. Yena ka usim Shadrack kapok olal na. Kamano. Shadrack, halo penj laktar. Mae to penj laktar Silendre. Machiegni Shadrack. Aneno ka le kabisa. To an gi tuo mar sebedo kacha anda pindu. Tuo mar kizunguzungu. Ok anyalo idho mtoka sani higni 10 sani kata Nairobi anyalo idho ka anyalo idho kata mana from kae 1 kilometer mata awinjo loya chama awinjo ka denda lokore pililo acho lora kanyo koro mondo mi aduog nomolo nyaka dogi ot watiek ndalo ariyo koka chiemo koro kaduog nomolo. To asetemo tu daktari to ta ok aneno yien mimiyo ok konya, asetemo nyaka anti-vomiting ok konya. Kapo ni idho gari, idho mtoka. Kata ka neno gimoro, anyalo neno kata na gimoro, aneno ni TV ka ng'ato dhi luar pini, to gicha forward to duogo kuoma kokonda, aparo ni gima timore to gino chaka jidie. Erokamano, penjo ni no tut kendo nyalo dwaro ni mondo iwuo gi ng'ato malong'o nikech oting'o tuo to oting'o tuo mar paro bende. To maduong' mahinya manyanyisi ni nitie tuoche moko kaka mag idho gari ma ming'ok gi ma nyaka kata kithiedhi gi yath moro to nyaka watem matin iringo matin tilor kapod igorundre iringo matin tilor to poto bata paro ni kabe daktari to ang'o kete kapok wachiko chenro ni okaw kako nyalo tudore kodi mondo mi oyud kako nyalo wuoyo maber to ka chenro mondo mwachwal twak wagole studio kamano erokamano nya anti record mark line inyalo yena ka sem mark. Hello Mark, penj laktar. Amoso kanyo gi laktar. Machiegni wakaw mos. Erokamano. Penjo ni an kod nyathi moro. To nyathini kata kotede ring'o ohero boche sana. Koro ema ni dapenjo ni to ginene nyalo bedo ni nyalo kelo ne shida dende to bende ok dongo. Enena nyathi mabe orandere kama lakini ohero boche. Nyalo kelo ne shida mbele kucha mondo ochakne kaka koro itemo tame. Erokamano Mark. Mano benyo maber. Tiparo na gimoro be. Del matindo okonyiso ni cholesterol mari ni piny. Samoro nyalo neno ka ng'ato randere to cholesterol kipimo to yudo kan malo. Mano gima nyaka wang'e. Samoro ngabe ng'ato dende ng'eny to cholesterol to krach ahinya. Koro gima timore ni nitie kodhi ma wan go ma jomoko chamo gimoro to gi handle ma ok obed mang'eny e dendgi ka. To nitie joma nigi kodhi ma kata oketo ochamo mana matin tang' ketho dende iyudo kipimo cholesterol to ni malo.
Koro gima ng'ato nyalo timo kuom nyathi bilano, excess to ok ber at any time. Makata ka kothi ber titimo gimoro ma excess ahinya, to bo chopo kama koro ichame mang'eny. Koro nyathi bilano kaponi uchamo ring'o pile to inyatame boche. To kendo ring'o michamo kadichiel kaka ngima bende tinde tekni. Ochama boro kata. Onge gima ng'ichandi ahinya. Kamano. Daktari adwani mondo mi wadhi ane mapiyo kaka wanyalo geng'o chandruogni kata cholesterol mabende ng'eny e del nikech nipimonwa thiedhe ni malo mokalo, thiedhe bende nyalo bedo matek nikech odhi kelo hinyruok mang'eny e del. Bochuno ni mondo mi yaw adundo, bochuno ni mondo mi samoro tim bero ma ing'ado otogoro mar remo koma udhi odinore cha kokiywayo titudo gi koma chielo maka wang'iyo maber kod kaka wadak e Kenya ka ok nyal bedo mayot ahinya. Geng'o ber moloyo thiedho. Wang'i kaka wanyalo geng'o. Koro in summary kendo adwa wacho machuok nikech boka penjo bede mang'eny. King'iyo chat mwaketo kane. Mindiko ne food that lower cholesterol. Ma chiemo ma Kiafrika mwasiko wachamo gik moko kaka rech, rabuon, whole grain, bando miboka gi mibula gi gik ma cabbage go fruits, chiemo ma vegetable, ma generally vegetable, mage chiemo mabeyo manya konyi mondo cholesterol ni kik dhi malo ahinya, mondo dog piny kata kapo ni chamo to kik omedre odhi malo. To chiemo moko manyasani moko migini iluongo no fast foods ma pi haraka irawo kama chielo tinde i drive in iringo kata gari okilore gari tikawo ka chiemo chips kia nang'owa mage chiemo maricho. Koro jomoko paro ni machiem ng'ama odhier to jomoko paro ni machiem ng'ama nigo. Chiem ng'ama nigo ni e chiemb tuo. Ma chiemb chandruok. Chiemb chandruok. Although ni ng'acha chandre osiko galode ne ka tenie modak maber. Ng'ama bet nigi pesa ma excess ni ema nigi chandruok bele kocha. Koro in general apana kupoge kamano. Ting'e very well ni nitie chiemo ma makelo nwa tuo molo mamoko. Koro magi ma chiemo joman gogi gin gik moko ma keyo ber itimo kadichiel rabe ngima ni benya oken rabe ngima badal sate kadichiel to kisika na kadichiel ilise ice cream ice cream to maka e chiemo ne gicham pile kamano. Ero kamana nyadiere moro ne watiere kod Dr. Phoebe olonye weche mag chiemo gi mokalo. Nowacho kata ni chiemo minyalo neno kalombo wang'i kata mamite dhogi thothne kelo ni chandruok. To chiemo mineno ka ok mit ahinya dhogi kata ok lombo wang'i ahinya thothne mane chiemo makare. Kuom ranyisi kaka chiemo kaka whole grain samoro en kuon bel moro gi kalgo muogo ijalo yudo kopeke dhogi to mane maber kipimo gi marachar. Weche kaka mago lembe protein gik moko kaka oganda kipimo kod gweno mowang'. Oganda thoro bedo maber moingo protein mamoko. Kama ana sikawacho gani kiwinjo komita ahinya midwa ni nuorie mano aye kiwinjo komita ahinya the sweeter the worse komita ahinya midwa ni nuorie to winjo mane tuo maluongi wache malit ni mano tuo maluongi tuo luongi wach mogik miweyo godo daktari wach mogik maweugo ni wach cholesterol ok nyal ng'eyo kapo ni ingo nyaka pimie king'e. Mar ariyo ng'ata nyalo bedo gi cholesterol omiyo oper kipimo. Mar adek en cham chiemo ma kaka king'e chiem jaluo machon mane jamo ma kuon bel bando moregi nyuka wach ma gik mo odhi olos e factory kore kikelo imigi gik mosiko wang'e mage mang'eny gi tuoche nikech ng'ata dipoko bedo ka cholesterol en malo to lakini nitie jomoko ma kothgi miyo gi bedo gi thuolo mamalo tikia kata in kodhino obe ok yot ng'e kata in kodhino. Koro dag ngima ma simple ndi ngima mar ok ng'ama manigo mang'eny bedo go to ber to kik idag ka ng'ama nigo mang'eny. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye? An Gog Road kamoro Luton Hospital e building miluongo China Center. Erokamano ahinya. Kamano. Aduoko erokamano. Namba mar simu nyalo miyo wako siwa bia. Ang'u bia wang'ni. Wang'ni bia. Kamano. Erokamano ahinya daktari Amor kendo aduoko ni erokamano makende. Kuom kawo thuolo ibiro wago mbaka kotenore kod mo mang'eny e del. Kamano. Ageno ni puonjori, ageno ni kod achiel ariyo adek. Ageno ni ng'iyo ni samoro inyalo dwaro mamilimili ma ineno kalombo wang'i mamite dhogi daktari wacho ni mano kelo ni chandruok.
mano dhi mi chandruok ma kapono ne kongi maber to director na wacho ni mano en chandruok maluongi ni biya nyaka kendo odiochieng' machielo kabokelo ni penj Laktar Ruth Otieno ngima en mwandu oriti. Enango, Anna Paronia Bomoria Hina, Katakamano, Natemona